sanity ne Kenya kae. Lydia, abro wuoyo e lo company mara nikech wan watimo importation, okay? To wan gi options bende mang'eny. Wanyalo import ni gari, then ibiri chulo. Okay? Ichulo te cash. Okay? Inyalo miwa cash kata kapok wachako import gari. It is possible. Nikech jomoko wacho ni apana, brokers ng'eny e market. Adwaro mana ng'ama nyalo konya mondo ayud gari, oya Japan obi Kenya. Makanyo obro charge mana facilitation fee. Okay? Percentage luore. Iwinjo. Ka ng'ato da chulo cash te, ochaji mana facilitation fee mar 8%. No, 3.5, sorry. 3.5. Mano ng'ama chulo pesa te of the whole thing. Dongeni mondo wa make contact coach. Mua gari wakil mabikae. Wadhi tiyo gi pesa, wadhi tiyo gi resources. Wadhi charge 3.5%. Okay. Gari ko biro, watimo registration, ikawo gari e nyingi. Iwinja. But kuro nitiere ng'at mabende dwaro gari, lakini onge gi pesa full amount. Konyisi ni onge wach, Richard, adhi kelo ni gari, but idwaro gari mane mokwongo. Iwinja. Specs mane midwaro. Ni adwaro Mazda Demio ma pink. Iwinja. Yudo gari Mazda Demio ma pink ok yot. Koro wachako ng'iyo. Wan gi yards ma Japan, okay? Ma wan gi contact. Wang'iyo SBT. SBT wan gi contact wa. Wanya yudo gari ma pink. Ka onge. Wadhi SBI. Jama ma SBI ni en gi pink. Onge godo. Before be nitiere gari ma pink. Kuna. Wadhi Mattel. Iko. Iwinja. Wanyise ni bas. Gari ni watimore nade wabuke. Iwinjo. Wanyiso client ni apana. Gari mani yudo ma pink cha. Wayude. Okay? Kuro munda mi quote. Kuro quote ni o include gimora amora. Bech gari, duty, gimora amora. Iwinja. Nyaka register. In fact, nyaka delivery. Wa discuss gi client. Koro ng'at awinjo no penjo ni hidden costs. Iwinja. Koro hidden cost ok wanya bedo go nikech wamiyi quote. Quote ni ok wanya timo gimora amora matters mar importation ka ok wawinjore kodi. Nikech ok onego be ni anything change e quote no once nosechako process. Koro kwasemiyo client quote to wacho ni Felix gari no iko sawa. Koro orna pichni, dong wamiyi quote to gi pichni. Ting'iyo kaluro gi specs mane miyowa. Iwinji to wacho ni I'm okay, I'm comfortable. Please ni it's okay. Koro chul 30% at least. Ok 30% at least. Inya chulo 50, inya chulo 80. Matin mogik en 30%. Tamalo pradik. Nikech ng'ini mondo mwana gol gari kucho nyaka chul pesa. Pesa te. Okay, nyiso Japan ni acha nikulipe 30%. Kaso koro 7 no. Abro pongo ne wiye bang'e. Hapana, gache ok nyal wuok kucho. Imiye pesa ne te. But client osemiyango 30%. Manyiso ni omiya at least 30%. Manyiso ni pesa mana chiwo Japan kocha en 70%. Iwinja. Koro gari, wa import gari. Kolo gi shipping line magari okawo. But anyisi ni gari ni the minimum time nyayudo gachi en 50 days. Within 50 days. Okay? Okonya kalo 60 Mano days. Dwe gi jumbe ariyo. Mano dwe gi jumbe ariyo. Okay? But okonya kalo more than 2 months. Okay. Iwinja. Koro mana kaka Adongo Pet nyal Kisumu wacho. Kiki over promise nikech ibro bedo gi lweny gi jagari. Ng'ato man gi pache sacho ni rito gari moya Japan. Man gi anxiety. Tinyise ni gari biro within 1 month. Dwe achiel. Ostimore mang'eny mondo mi wachenyo nyise ni at least nyise ng'ata adieri ndalo 60. Yeah. Kochopo 30 days ng'ato ni kanye en Mombasa. Orita ang'one? Gari. Ting'eni seche modhi Mombasa no dhi gi pesa ne. Odhi timo accommodation. Manyiso ni kiwuonde gari biro 2 weeks. Kuna possibility obedo Mombasa jumbe adi? Jumbe ariyo. In gi client koso onge gi client? Ano wetu. Udhi chwanyuru gi client. Ok obi mi referral. Koro nyise ng'at ni apana, adieri mar wach ni gari ni onya biro within 2 months maximum. Mago ndalo 60. Koro riti. Iwinja. Gari osebiro en kanye? En Mombasa. Then berwa gi kampuni mara from the time wa book gari we are with you along the way. Gari ni obedo booked. Osekete e ship.
obiro gari ni odok ka iwinjo koro riti en South Africa bas en Dar es Salaam ochopo Mombasa nikech client ohero kobedo engage nyise ni mwandu ne nikech nochiwo 30% mwandu ne ni kanye gari ochopo Mombasa. Ere kaka track safari machal kama Wan gi donge from the time magari obedo make contact wan gi contact person from the yard ma Japan to the ship to the docking site to Mombasa. Yes, they give us update. We also need that one border update no. mondo yod kaka